Ramogi kamera mara maintiere ini wang sane weche manyien mag Oimore wan weche mathoth ilakseche gi kamutingo wach marne duol nero mar Kenya National Bureau of Statistics no wacho ni kwan atamalo 33 kende mar joma mine pachoka emanitiere kod lowo kata kamano bende lopego thothgi onge koda oboke mayango ni gin weg lowo to mamoko gin mine mabende nigi lope maginyuako koda chuogi. Wabiro bedo koda wendo okil mabende biro lero achiel kachiel ni to gin yore mage manyalo tiyo godo kaka joma mine e bedo gi lowo kendo bedo kod obok mayango ni lopego gin mekwa. Bende kopogore koda mano wantiere koda reporter marwa Walter Nyambaga mabende biro lero achiel kachiel chenro mabende biro tigodo e manyo commissioners mag IEBC. Ramogi magi to kod mamoko magi weche ma wamiyo pek odhiambo masani. Od bura mar Senate opuodho paro mar chik mageto loko chike matayo kaka iyiero commissioners mag IEBC. Nonro yango ni mana kwan mine manoke Kenya manigi lowo moluongo nyinggi. Keso kangeso chakre sade kokinyi en seche mag Oyangore ni RAMOGITV en achiel kuom television ma nyithindo mathoth thoro neno e chenro mag nyithindo. Machiegni nyakora moga joangero kamano kumiyo RAMOGITV ne weche manyien gi laka sechegi parni kaka pile tudri kodwa okal namba ma tudruok mar 23600. Yudwa achiel kachiel e Facebook page mar RAMOGITV, bende achiel kachiel e Twitter RAMOGITV kod YouTube RAMOGITV. Kapok ibed achiel kuom jogo matudre kodwa e mbui, thulen mari mar molo mondo ibed achiel kuom jogo maluowa kendo twak kodwa. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Machiegni kendo nyako Ramogi nyinga Simfrozo Kinda jalok wach Elizabeth Otieno. Od bura mar Senate opuodho maonge lokruok paro mar chik mano chwalnegi kod od bura mamalo e wi jokanyo mag aput mabiro tayo chenro mar walo commissioners mag duol mar yiero e pachoka IEBC. E twak gi moyiedhi jod bura mag Senate koro puodho parono manyiso kaka ibiro puodh jokanyo abiriyo mag apudno. George Bati ni kod ler mathoth. Kakoro ng'wech mar manyo commissioners manyien mag IEBC mabiro kawo kar Wafula Chebukati kod Lange ochakore. Od bura mar Senate okalo twak mane ochwalnegi kod od bura mamalo maonge lokruok moro amora. Ma en bang' seneta mar kaunti ma Bomet kendo jakom mar komiti ma ochung'ne weche chike od bura mar Senate Hilary Sigei bolo piny dwaro mar timo lokruok ne paro kaka owinjo pogo kombe abiriyo mag aput mabiro walo jokanyo mag IEBC manyien. E twak margi mag okinyi, jatend kweth mathoth e od bura mar Senate kendo seneta mar kaunti ma Kericho Aaron Cheriot ne opedho nyim jo od bura mag Senate twak mayande ochwalnegi kod od bura mamalo kaka owinjo wal jokanyo mag aput mabiro yiero commissioners mag IEBC. The principal objects of the bill, Mr. Speaker, is to amend the IEBC Act in its first schedule, which provides for membership of the selection panel for purposes of appointment of chairman or members of the IEBC, reducing the number of membership of the PSC, that is the Parliamentary Service Commission, from 4 to 2, and to allow the political parties liaison committee and the Public Service Commission to each nominate one member to the panel. Okang' mar od bura mar Senate podho paro no koro nyiso ni kind ji abiriyo ma ibiro wali aput ma biro yiero jokanyo mag IEBC manyien. Ariyo biro wuok kuom duol ma ochung'ne tije oganda Public Service Commission, achiel ibiro yier kod duol ma ochung'ne tije jo od bura Parliamentary Service Commission, machielo ibiro yier kod duol mar duond buche ma idendo ni Political Liaison Committee. Jakanyo machielo biro bedo mowuok e riwruok mar okinde pachoka LSK, ka ariyo mamoko biro wuok e dinde mopogore opogore pachoka. The bill proposes that the following new paragraphs, that's 1-2, on the composition of the panel be as follows. That is one man and one woman. I love that. It's a new way actually of drafting our legislation, Mr. Speaker. We are becoming more descriptive. 2 nominated by PSC, specified, has to be a man and a woman. Then 1 nominated by Public Service Commission, 1 nominated by Political Parties Liaison Committee, 1 nominated by the LSK, Law Society of Kenya, and 2 persons nominated by Interreligious Council. Kata obedo ni nopuodh twagno, twak ne ok obedo mayot e kinde ma seneta mogwel Catherine Muma ne temo dhiro mondo tim lokruok ne twagno. There were people in the morning who are saying reduce Interreligious Council to 1, but many people argued and said, what about those that are of a different religious persuasion?
And I think 2 is a good slot. Sorry, We say the same. There's a point of order. What's your point of order, Catherine Muma? Is it fair for the majority to assume that the amendment I've proposed is not anything to look at and the default is therefore what came from National Assembly? Senators bang'e noduogo go ombulu mar puodho twagno e kinde ma 28 nosiro twak ka 7 mamoko to ne othir kode. The results of the vote on the Independent Electoral and Boundaries Commission Amendment Bill, National Assembly Bills number 49 of 2022 is as follows. The ayes 28, the nays 7, abstentions 0. Honorable Senators, I put the question that the committee do report to the House its consideration of the Independent Electoral and Boundaries Commission Amendment Bill 2022, National Assembly Bills number 49, 2022, and its approval thereof without amendments. As many as of that opinion say aye. As many as of the contrary opinion say nay. The ayes have it. Moko kuom senators bende nobedo kod tich matek yango kit rwakruok margi kane pok omigi thuolo mar goyo ombulu. Can we see your dress code? E kinde twagno manochakore okinyi, jaleg kweth mathoth e od bura mar Senate Boni Khalwale opako jood bura mamalo kuom ne kadho twagno gi dwol achiel, ka bende kwayo senators mondo omi oti machiegni kod jood bura mamalo ahinya kotenore kod chike mageto kelo lokruok ne piny Kenya. We cannot be divided on everything, including the important things and the small things and the big things. We must demonstrate national leadership by agreeing on the things that require to be fixed. Okang' mar od bura mar Senate puodho twagno koro nyiso ni orito mana mondo jatend piny oketie koke mondo obed chik. George Bati, Ramogi TV. Mano koro nyiso ni sao chiek mar mondo mi ochak chenro mar manyo commissioners manyien. Juma mokalo jakom mar IBC sani wanyalo luongo ni machon Wafula Chebukati plus commissioners Boyamolu gi Abdi Gulie no odhi rutaya. Motelo ne mano commissioners ang'wen adek bende no ogwe tao. Nyiso ni koro nitiere thuolo. Wantiere ka giwuotho Nyambaga, ok ang'eyo ni Emmanuel in gi penjo mane kaluwore koda chenro mibiro lu e manyo commissioners go. Koro mogen adier ni gesani od buch Senate koro osepuodho maonge lokruok paro mar chik ma nochwal negi. Kod od bura mamalo e wijo kanyo mag aput mabiro tayo chenro mar walo commissioners. Koro thuolo nitiere mar mondo mi oyiero ganda kata wal jogo mabiro bedo e kombe go mabiro tayo chenro mag IEBC chakre commissioners thuolo mar girum jakom osedhi ka achiel kod commissioners mamoko ka chenro makamano koro damiyo Walter Nyambaga thuolo. Walter Oimore. Oimore nya ochengi maber. Yeno Oimore tidonje chenro mar Oimore be kawuono. Aja hawe mokalo. Jawe mokalo. Thuolo mari koro nyiso ni to gino kenge mage ma idhi go kata mi idhi lu mondo mi wachope yudo commissioners gi kochakre chakruok nyaka giko makoro gidonje apisi gi cham muma kendo gichak tiyo. Kendo bende tok chope apiso gibiro wuok bende. Chenro makama koro biro dhi gweng'wech nikech koro chal ka gima apisni ni nono onge jodito moko makoro nyalo chako dhi ochwalo tijegi kanyo. Koro mokwongo maduong' mokalo en ni wabiro ng'iyo ni to gin ang'o gini madwarore. Jatend piny Kenya biro chiwo thuolo makende mar lando kit kaka koro apisi gi kao. Mokwongo jatend piny biro lando ni thuolo dong e apisi mar IBC kaachiel kod commissioners mag manyiso ni jakom kanyakla kod jakom biro yudo thuolo mar koro mondo mi fwargi. Namba machielo kendo jatend piny biro loso kamiti moro kanyo endo. Kamiti no ting'o dhano 7 mana kaka nise winjo motelo nyakora mag Ajwang', kendo kamiti no ema koro biro chako manyo kit kaka jogo ma bende nigi dwaro makende. Kamiti no toka ose losi to biro chamo muma mar apisi kendo bende biro thuolo makende mar koro chako tich. Tok chamo muma to wabiro sudo kanyo mondo ing'eni to tok chamo mango madhi biro nyime. Gibiro kamiti ni biro yudo thuolo mar kao dwaro mago mag oganda man kod dwaro lemo mag commission mag IBC kendo nyinge gibiro keta yanga ne jopiny kendo tok mano gibiro yudo ni to ng'ato ka ng'ato mantiere kod dwaro maketo kod mani bende en kod lony mowinjore. Toko sekete nyinge gi ayanga to gibiro thuolo makende mar gogi kogno. Toko se gogi kogno ibiro ng'ini to gin lony mage mowinjo bende gibedo godo. Lony mokwongo nyaka gibed jogo man kod ling'ai kata romruok
e yor lony mar jong'ad buche ma pacho kaendi. Kendo lony machielo nyaka gibed ni gin kod lony mano mar tayo tije, mar tayo yiero pacho kaendi, to kaachiel kod lony mano mar telo ne oganda e kuonde mopogore opogore. Lony machielo kendo mabende rango kuom jogo manyalo kawo thuolo mag IBC okelo kanyakla lony mar tayo tije mag apisi madholiech dende yono maseche moko miyo oganda mathoth buonjo. Lony machielo en ni to bende gin kod lony mar goyo kwan mag omenda. Nyaka gibed jogo ma nyaka bed kod lony mag kwan mag omenda. Nyalo paro ni IBC jadi mang'eny ichwalo ne omenda makore lacho miyo lony kata ng'eyo maromre gi mano mar omenda be nyaka koro gibed go ng'eyo. Gin chike nyaka koro gibed kod chike mago matayo piny Kenya kendo gibed kod lony makedo kod mano. Nyaka koro tok magise ng'ini to gin kod lony makedo kod mago. Kamiti no biro kwanyo ji ariyo mar dwaro lemo mar bedo jakom mar IBC kaachiel kod gibiro kwanyo kendo ji ochiko. Ji ochiko gendi to ka gisekwanyo to gibiro chwalo ne jatend piny magi sechegi koro biro dhi chako ng'iyo kit kaka koro jogi endi obiro kwanyo moko kuom ji ariyo gendi. Obiro kwanyo ng'at achiel madhi bedo kaka jakom mar IBC. Kase ji ochiko kaendo bende obiro yudo thuolo mana mar kwanyo mana auchiel mag jogo madhi yudo thuolo mar bedo kaka commissioners. Tok mano to jogi duto biro ji mowal biro chwal ne jatend piny mondo mi orangi kendo kero toke to duok ne od bura. E ndalo abiro jatend piny biro walo jakom achiel kaachiel kod jauchiel mag naseliekoni toke. Nyinge giendi biro chwal ne od bura mondo mi od bura ogo kogno kendo bende owal nikech gin gi teko mar timo kamano endo. Ji abiro giendi bi puodho kod od bura toke to jatend piny biro thuolo makende mar go chape oboke mapile ma opuodhi kod sirikal mapacho kendi. Toke to kamiti mane yiero kamiti mano osebedo katiyo tich mar yiero ka commissioners gi koro ibi wuone kech tich gi orumo. Tok mano to gibiro thuolo makende mar sudo okang' machielo mar ji abiriyo gi endi biro chamo muo mar apisi mondo mi koro gichak tich ayanga ka gibedo e apisi kuom thuolo mana mar igini auchiel ma ok nyal ngesi kata chal nade. Koro mano moko kuom gigo miluwo mondo mi commissioners gi kaachiel kod jakom mar IBC yudi. Simpros winjo ka ok oyot. Awinjo ka ok en gino mayot. Emomiyo kata tich mar IBC ok yot ga. Ma tim mar Wafula Chebukati to ahinya jakom Wafula Chebukati mobedo ng'ama okwongo motieko tam ne mar higni auchiel kipimo gi jotelo mag commissioners mane nitiere kinde machien. Manyiso ni mana kaka ok oyot mar lande no e kaka ok oyot mar tiyo bende. Walta kapok awe thuolo ing'eni chenro ma kama inyalo tim ma yier commissioners ma chopgi ne jatend piny ma ochwal gi od bura. Poni od bura dagi to wachako koso ibiro tim nang'o? Gima timore ni nyaka od bura puodhgi ma kopo ni gichopo e rang'iny mar mondo mi od bura opuodhgi to yudo ka nitiere kaka moko seche moko ok ochopo rang'iny maninjo ka somo ni motelo kaka to biro chuno ni mondo chak kendo achiel tiende ni nyando doki wang'e ichaka achiel kendo nyaka chik moro gibed kod rang'iny kaachiel kod chope okenge mowinjore. Wacho no ka thuolo maromo nade? Chenro maket kod mani gin gi okenge ma igoyo. Nitiere okenge makawo mana ndalo abiriyo, nitie makawo jumbe ariyo. To chenro duto mar manyo jago mowinjo bed ni kawo kom mar IBC kaachiel kod komisona mage owinjo bed ni ichako dweche auchiel kata dweche ariyo kapok owuok e PC. Chal ni gwenyruok moro nobedo kaka lore gi kaka IBC obedo. Walta kapok awei mogik banka gisekawo kom iparo ni ting' mane ma gidhi bedo godo mokwongo IBC manyien. Namba achiel koro ing'e maber ni tij IBC en chuogo kiewo kaachiel kod tong' kaachiel kod lando kod tayo yiero pacho kaendi. Mano moko kuom ting' ma gintiere godo kaachiel kod commissioners gi moro ka moro nigi tich mare. Yes. Erokamano Walter Nyambaga kuom ne miyowa wach maler machal kamano. Ang'eni koro ganda ma bende nenowa gintiere kod ng'eyo makare chenro mibiro tim mondo moyud commissioners manyien. Simpros. Gima duong' ji osegawacho ni kom mar IBC chalo ka gima gin achiel kuom yore mag wito ngima ng'ato. Kata kamano ni Chebukati oloko pach oganda mang'eny kendo koro thuolo biro bedo mar mondo ji or kwayo ne komno. Nitie gik mang'eny manowacho kanyo, gik modwaro mondo jogo mabodonje kom manyien mar IBC obi otim. Ang'eni nyekwaro mga juang' mane Ramogi TV kaendi mbobedo gi ng'eyo mathoth
ewi mago. Kawadhi nyime gi weche manyien tok mano, jodito mag riwruok mar Azimio la Umoja pod Ramoni Ogai mar Raila Amolo Odinga ne obedo jaloch yiero ma jatend piny kendo singo mar nyiso jopiny okang' ma gidhi kawo bang' Raila duogo e pacho ka. Azimio yango ni nonro mane ogol kod achiel kuom jotich mag IBC nyiso ni Raila ne oyudo ombulu moewo milion 2 e gwenge mag Masawa. Kristo Wino nigi ler mathoth. Jodito mag riwruok mag Azimio la Umoja e bwo telo ma jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod jalup Raila Odinga e yiero mokalo Martha Karua omedo duondgi e wi nonro mane oyango ni Azimio ne oyombo e yiero maduong' mokalo. E twak margi kod jofwamb weche e log tich ma jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, jotelogo owacho ni nonro mane ogol kod jotich mag IEBC kelo to e wi duoko mag yiero mane ogol tarik 15 dwe mar aboro higa mokalo. The data released by the whistleblowers is a bombshell that compels every Kenyan of goodwill to ask themselves if indeed we still have a democracy. The data calls into question the outcome of the presidential elections and the credibility and legitimacy of our entire electoral system and infrastructure. Even though we respect the court, we do not agree with them one bit. So this is not the first time that we are saying we won. We did. This is not the first time we are saying we won. This information just reinforces what we already knew. Kalonzo Musyoka omedo wacho ni ranyisi magingo en ranyisi makende ni IBC ne ochocho yiero maduong' mokalo kendo puoyo jotich mag IBC mane owuok oko mar nyiso kaka IBC ne otayo yiero mokalo ataro kod chik. There are more revelations in our possession that will unearth the filth in the 2022 general elections. This was not an election, but a sham. Jalup Raila Odinga e yiero mokalo Martha Karua osayo IBC kuom ne tamore miyo jopiny thuolo mar ng'iyo kuku maduong' mar kano ombulu mar IBC mong'ere kaka Sava, ka owacho ni IBC ne otimo kamano nikech ne ging'eyo ni adiera dhi wuok. So this data was sat on deliberately by the IBC, having known what they did, and the court allowed them. The truth is finally out. No wonder there are reports that at the IBC they are interrogating people to find out who let the cat out of the bag. Jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni odhi nyime kod chung' ka tiende ni Ogai mar Azimio Raila Odinga ne oyudo ombulu mathoth e gwenge mag Masawa ataro kod duoko mane ogol kod IBC. Kaluwore gi nonro makamano, Raila ne oyudo ombulu mohewo milion 2 Kenya madiere kendo yombo William Ruto e counties mag Kiambu kod Kirinyaga. For me, I feel vindicated. We did so much within Mount Kenya region, and it was unbelievable to be told that Raila Amolo Odinga only got 800,000 votes from our region. While in the public domain as released by IBC, Raila is said to only have gotten 800,000 votes from Mount Kenya region. Without counting the diaspora, the figures that we have today are that Raila got 2,607,977. Magi timore ndalo achiel kende bang' jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni golo duoko mag nonro makamano chieng' tich adek. Azimio kata kamano otamore yango nyinge jogo mane omiyo gi nonro makamano ka giwacho ni gin moko kuom jotich mag IEBC. Azimio bende osingo mar biro chiwo ler mathoth e wi nonro makamano kaachiel gi nyiso jokenya okang' ma gidhi kawo bang' Ogai margi Raila Odinga duogo e pacho kae. Twashukuruni sana. Riwruok mar Azimio la Umoja osingo biro lero ne jokenya e yo mang'ith kaka duol matayo yiero e pacho kae IBC ne okwal ombulu mag Ogai mar Azimio Raila Odinga e yiero ma tarik 9 dwe mar aboro higa mokalo. Gisingo mar biro miyo jokenya yo ma gidhi kawo tok duogo mar Ogai mar Azimio Raila Odinga e pacho kae kowuok e piny Afrika ma milambo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Chris Owino kuom lipodno. Kawadhi nyime jatend piny Kenya William Ruto osebedo katimo lokruoge mopogore opogore e bede migepe mag piny owacho kendo jogo mane milemo gi piny owacho mokadho mar Uhuru Kenyatta thothgi osewito thuologo. Okang' makama medo nyuolo mbaka e kind jo-Kenya. Jafwambo marwa Walter Nyambaga ne oloso kod jalony e weche siasa kendo miyo waler e wi lokruoge ma oseneno e tend William Ruto.
Bang' jatend piny William Ruto timo lokruoge buora mag piny owacho kaka yor chwalo ajenda mag piny owacho mar Kenya Kwanza. Oganda osebedo kod paro mathoth kaluwore kod gwelo mag jodito mag kembe mag piny owacho. Jatend piny William Ruto nyocho walo mane en jatend migawo mar apaya kod wuodhe Michael Kamau ne bad migawo mar okumba thieth NHIF. Kamau yande ne othichi oko kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta e tend migepe mag piny owacho mar Jubilee. Ruto bende ogolo mane en general mar lweny Julius Karangi kowuok e lemo mar NSSF nyaka bod mar rango kwan mag oganda kod dongruok. Karangi lemo ne mar NSSF okaw kod Anthony Munyiri. Bangolo oko Rita Ching, Ruto bende ogwelo Faith Boy Nete bod mar sirikal ma ochung' ne keyo mauta e Kenya Pipeline Company Limited. Ruto okwanyo nyiwuodhe Anthony Maura mar duond bura mar UDA kendo miye tend bod mar bad migawo machoko osuru KRA bang' thich oko Michael Waweru. Wagwelo pach jolony mar yudo lere wi gimomiyo jatend piny William Ruto okawo okang' mar timo lokruoge makamage piny owacho mare. An gima nyalo wacho kani en ok apar ni en wach mar agenda nikech ing'eno ka an jatelo ok ochuno nyaka iket jogi eka mondo agenda mari otimre. Ikawo joma nitie kanyo imigi direction nikech president jatend piny man gi teko mang'eny koro en otime piyo sana emomiyo koro ji nyaka bende wach ni to ang'o matimre wuon. Okoni okang' mar golo oko jodito ok en paro malong'o kendo nyalo miyo piny owacho mar Kenya Kwanza bed mayomyom mak mana jopiny nyaka ket William Ruto nyong'ong' mar rango kako chwalo tije. Koro ngeti gima ng'ato nyalo nyisego jogi koro agolo arwak joga en gimiluongo ni settling political scores. Mondo wach ni ng'ato koro an e jatelo gima nyalo timo. Koro jok modwokoga jok mane ni President Uhuru ogolo cha to jogo nikech ne en jalup jatend piny jogo gin en mane okelogi wach ma mibadhi nobedo mang'eny. Jatend piny ni ok ong'eyo kuma odwa tere Kenya. Mano e gima an go buok maduong' ok ong'eyo kuma odwa tero wae. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto okwayo jotelo mawuok e alwora mar masawa mar Kenya mondo chiw chenro makare mar kedo kod math mar kong'o e gwengego. Ruto oywago kwan mamalo mar rawere masani donjo e math mar kuong' kotiyo gi yedhe mamero ji alworano ka koro kwayo tend counties mane alwora mar God Kenya mondo mi odonjre e wachni. Lidio Keyo nigi ler. E nyasi mar chakayanga gedo mag udi manengogi ogonyore kaunti ma Kiambu, jatend piny Kenya William Ruto oywago midhiero mikelo gi math mar kuong' e gwenge mane alwora mar God Kenya. Katika kaunti zetu hapa 5 tuko na shida ya dawa za kulevya na pombe haramu ambaye inaharibu watoto wetu. Math mar kuong' mar ochongi marawere no wachore ni landre ni kecho hand kuong' mitimo aoyaye e gwengego. Naye gavana wa Matangi na magavana wengine katika eneo hili, hata nyinyi mumetukosea. Mume license each and every bar to be bar and restaurant. Sasa munaweka kila bar kuwa bar and restaurant mkitafuta revenue. In the process we lose an entire generation. Sasa hata mkiokota hiyo pesa mjenge barabara, hii watoto wakikufa nani atatembea kwa hiyo barabara? We want to appeal to our governors to sit down and agree that they cannot license each and every outlet to be bar and restaurant to sell 24 hours. It is wrong, it is unacceptable. Jatend piny Kenya William Ruto koro kwa jotelo maya alwora mar God Kenya kachiel gi tend counties ma gwengego mondo donjre kedo gi math mar kuong' e gwengego. Umesikia mambo Rigiji amesema kuhusu watoto wetu. Watoto wetu wanaangaishwa na pombe haramu. Na ndio tumesema the provincial administration must work with our county governments to make sure that we do not sacrifice our children, we do not sacrifice our society at the altar of money and at the altar of things that are taking our society backwards. Ruto chakayanga gedo mag udi manengogi oyweyo e kar chung' od bura mar Wiru kachiendo no geto neno ni ute maromo 50,000 gere kaunti no ma Kiambu. Kiambu tunajenga nyumba 50,000. 50,000. Hii sasa ni 1,000. Sasa imebaki 49,000.
na tumekubaliana na Wamatangi ya kwamba atafute ardhi katika kila township kubwa hapa Kiambu tuweze kugawana hizo manyumba. Chenro mar gero udigo igeto tieko kuom thuolo mar higni 2. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto singo tiyo gi jood bura ma counties ma pacho ka okodewo riwruoge mag siasa magiwuoke. Ruto ne oloso seche mano yware romo mano kelo kanyakla jotelo ma mine go duto e pacho ka. Jatend piny osingo medo omenda e aguch ngaf mar konyo chwalo chenro mag dongruok e counties. Advisor to the President, Harriet. So that we can begin to work. The second, in a constituency. But I know it is much more. We understand that money is tight, but we want to assure you that the money that we have as women reps, right? Only 16 of us came back. The rest of them, majority, are new. We will mentor them, we will guide them, we will make sure that we deliver to the hustler nation because we are affirmative. I've cried to you before about the need to change our regulations, the need to be entrenched into treasury, the need to be pegged as women fund into the national cake. And it is my intention to try and assist women members of parliament from the counties to make the seat that you occupy relevant to the country, relevant to the women of Kenya, and serve together with us in making Kenya better. So you can count on my support, good ladies, as we go into the future. We will enhance the women kitty for Ngaf from 2 billion to 3 billion. And that you will also support me and the government in making sure that everybody pays tax. Yeah, Sindio? And we have also agreed that we will avoid any cuts that will affect your delivery of your agenda as women reps. MCS magod burama Kericho giko ne oyie mar keto kwe kindgi bang jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua loso kodgi kaka jathek. Jood burago osebedo gi ywaruok ma kinde ka kinde katinende en tulo manyocho muoch ka gilaro telo mar od burano. MCS go nyocha omakore sati wirane gwenyruok mar paro ka Gachagua okone MCS mondo mi oket kwe kindgi kendo keto lwasi maber mar dongruok. Jotelo go duto oyie mar keto kwe. And in the meeting it was agreed that the following positions be contested and leadership established: the leader of majority, the deputy leader of majority, the majority chief whip, and the majority and the deputy majority chief whip. The following members were elected for the above positions. The majority leader will be the Honorable Philip Prono. The deputy majority leader will be Honorable Fancy Chepkoril Koril. The majority whip will be the Honorable Aaron Rotich. And the deputy majority whip will be Bavina Serem. These are minutes that have been so recorded by the party Secretary General, Senator Veronica Maina, and subsequently the Speaker of the County Assembly of Kericho will convene immediately a special sitting to formalize these appointments so that the County Assembly gets settled and work can begin in earnest to embark on the economic transformation of the great county of Kericho. Kauke county ma Kericho the county ma Siaya MCS county ma Siaya Ramoni katanade to nyaka koro chak gedo mar od governor ma Siaya speaker to kod jalup governor
kanyakla kod gero od bura manyien e kaunti no. Ma timore ka moko kuom jood bura mawuok e kaunti no to koni mano ken gima ochuno ahinya gi sani ni mar nitie chenro mamoko mag dongruok ma inyalo chwal ne jopiny motelo ne mago. Walter Nyambaga miyowa mathoth. E County Assembly ma Siaya, amen mapek mienje kind moko kuom jood bura mawuok e kaunti no to kod MCS e kama MCS goramo ni nyaka chak chenro mar gero kar jot mar gavana ma Siaya James Orengo, jalupne William Oduol, Speaker Masani Jojo Kode to kod gedo mar od bura ma Siaya. And we have been allowed, the government has given us that authority to do this. So, Geisani, Siaya, we need that house. Mondo miwayud kaka wasaf jogi properly. We need a good space. If the katakacha sani katake this Siaya chambers. Today, say anyone could visit us, mubiro kada na national government to biro visit one. Where will they sit? Kotelne gi kod godo no nyango, ma NMCA ma East Asembo, olero ne paro gi no chal ka gima odonjiro godo kod moko kuom jo od bura mawuok e kaunti no ma Siaya. Pesa ma sirikal ma Siaya kata od bura ma Siaya nyalo tiyogo e gero kar jot mar speaker en $135,000 ok $100,000. Assembly ma Siaya en kama nyocha wacho ni deny and dwaro nitie ni wabed kod assembly mani kod space. Nitie counties mosegero assembly chakre 2013 kane devolution obiro. Nandi County notiyo gi 900 million. Speaker masani miluongo ni Jojo Kode biro bedo ni onge. To kata Tandi himself no chieng' moro koduogo moneno ni bedo MP Malego Usongo Serome odwa bedo speaker ma Siaya. Koyudo ka odno ger en biro tiyo kode kaka kar jot mare. Omiyo en gima ni e chik maonge ng'ama ng'ato uogo kamoro. To en gima bende wawacho ni is long overdue. Ni en gima osebudho. Ramogi TV osebedo kamanyo pach ja od bura ma Lego Usonga Samuel Atandi to pod ok ochiwo pache. E kata kamano MCS go wacho ni ka gigedo kod pesa mar ikomenda mosechwal negi e ikomenda ni to mit ka gedo no chwe lal nono. Adier maduk ni chik okalo ni speaker kar jot mare mar county igero gi $35,000,000. Gar governor igero gi $45,000,000. Mar jalup governor igero gi $35,000,000. So onge kama chik nikech onge kaka inyalo tiyo kod pesa ma chik moko kal gi Commission of Revenue Allocation miluongo ni CRA okalo monyisi pesa manyalo tiyo. E gikwedo badho kata genga ne dongruok magin go. Jodala gini resident ni onge ibro yudo ka kedhi Nairobi kucha all the government the Speaker of National Assembly no kod resident mare. To kata Tandi himself no chieng' moro koduogo moneno ni bedo MP Malego Usongo Serome odwa bedo speaker ma Siaya. Koyudo ka odno ger en biro tiyo kode kaka kar jot mare. Omiyo en gima ni e chik maonge ng'ama ng'ato uogo kamoro. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakoromogi gi kanyo wadwani wakaw yueyo wa matin kata kamano kane wasingo pod wabiro bedo koda wendo mano Okile Grace kawuok e kaunti ma Kisumo ka bende bilo leronwa moko kuom ratiro ma kata yore go eko chike matayo weche mag bedo kod lope e pacho ka. Kik idhi mabor pod waduogi weche mathoth. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko nero kamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre sa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo.
sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Enjoy our fresh new content on View Sasa. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Music and so much more. Shabaker's Premier League's jackpot. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k day. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 401C. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000. And Bali 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, pop. Machiegni nyakoro mogero kamano kumedo kete Ramogi TV. Familia mar dichuo manyo lutore e yao majoja gi nyamburko kaen kanyakla kod miyo moro koro gikono nyiedhore oko kendo chiwo sigand gi ewi midhiero no. Margaret Kiru ma en min dichuo no oyango ni nyocha oloso kode mogik chieng' wuok tich jumanie kar saa 1 mar odhiambo kendo wuon pargi no nonyise ni ne oyuore romo moro e boma majoja. Nyocha obedo kod buok bang' wuon pargi no deko kapok ochopo pacho gikone. Report mar masira nyocho chopo negi. Familia mar jagono ne ochopo nyake kar kano ringre ma City kama ringre ji ariyogo oketie kanonro pod dhi nyime. On Monday, bwanangu tuliamka kawaida, nikampikia breakfast na akaniambia ameenda kazini. Ile saa ya saa 1 nikampigia nikamuuliza, hey baby umefika wapi? Kaniambia niko hapa Juja nakula kanyama nikuje nyumbani. Na nikamuuliza vizuri, nikupikie nini leo? Kaniambia tu yenye utaona nzuri. Na kaniambia nakuja. Yaani uko umependa mtu unasikia kuna kitu yuko sawa. So mi venye niliamka asubuhi nikajaribu kumpigia simu ipokei. Nikajaribu kufikia marafiki zake, simu bado imezimwa. So mimi nikashindwa, kwani bwanangu ameenda wapi? Ndio rafiki yake akanipigia, akanielekeza niende pale Kimbo niangalie kama hiyo ndo gari yetu. Mimi mwenyewe nikajionea kweli. Alijaribu kutisha usaidizi lakini wapi, hakuipata. Mzee tumeishi naye miaka 6. Yani nilikuwa nampenda kabisa. Ramogi Saya Martin weche to thoth wadhi nyime kana lero ni wabiro kelonu wach mar report mar weche go kuma kudalwe pacho kae ka koro miyo report kaka in miyo manie kindigni 15 nyaka 49 bende in kod ot kata lo molongo nyingi to ka in kode bende in go bok mondike nyingi mayangi kaka wuon lono kata odno. Bende nonro koro yango ni kuom 33% mar mine mani kod udi kata lope e pacho ka
thoth gi onge kod obok kata title deeds mayango ni mwandu makamago gin maggi. Ma en kaluwore kod nonro ma ochiw gi bad migawo mar sirikal mochung'ne nonro mag kwano mano Kenya National Bureau of Statistics. Kaluwore gi nonro mar Kenya National Bureau of Statistics, mine mathoth e pachoka onge kod udi kata lope mamekgi. Mine matin mantiere kod udi kata lope gin mago monyiewo lopgi kamoro achiel gi chuogi. Nonro dhi nyime lero ni thoth mine mani kod ute onge kod obok mayango gi kaka weg utego. Atamalo 33 mar mine pachoka ni kod udi e kwan ni atamalo 5 onyiewo udigo kendgi ka atamalo 28 onyiewo udigo kamoro achiel gi chuogi. Kwan mamalo mar mine manigi udi gin mond liete mochung'e atamalo 65 iluwe kod mine modak gi chuogi e atamalo 52 ka mine mosewere gi chuogi mani kod udi ochung'e atamalo 33 kaito mine modak kendgi e atamalo 2. E kin mine mani kod udi, mana atamalo 9 kende kuomgi e mani kod obok mayango gi kaka weg lopego kata title deeds. Atamalo 73 onge gi obok mora mora mondiki nying gi mayango gi kaka weg lopego. Nyolo kata udi e kin mine medore kaka hikgi medore. Atamalo 63 mar mine mantiere kind higni 45 kod 49 nigi ute. Iluwogi kod mine manitiere kind higni 40 gi 44 mani kod ute atamalo 46. Ka bende mine manitiere kind higni 35 nyaka 39 ni kod ute e atamalo 44. Mine mathoth modak dala yot ne gibedo gi lope e atamalo 44 ka ipimo gi jowadgi modak e bombe e atamalo 17. Ma kata obedo ni yot mondo mine manie boma obed gi obok mag lowo ma ingo jowadgi manie gwenge. E counties ma Nyanza, mine mawuok e county ma Migori emotele kwan mine mani kod ute gi giwegi e atamalo 10. Iluwogi gi mine e county ma Homa Bay e atamalo 8, kaito Nyamira e atamalo 7, Siaya e atamalo 4, kaito Mogik Kisii e atamalo 3. Nonro ni notime higa mokalo mar 2022. Nyakoromogi mana kaka ne wasingo achiel kachiel wadhi e county ma Kisumu e studio wa Manikuro kama wendo Grace Otieno mabende en okil molonye weche goeko mag chike matayo bedo koda lo e pachoka kendo wada chaka achiel kachiel Oimore Grace agoero kamano kuom chopo kendo bedo kod weche ndoni. Oimore ahinya machiegni mana mapiyo piyo mana kaka report motim koda Kenya National Bureau of Statistics ma report mabende notime higa mokalo. Adier chutho wacho ni mon mathoth e pachoka onge koda lowo. Ang'o monyalo tudo koda wachni koluwore koda bende chike matayo lowo ahinya ni ere yo ma ng'ama miyo nyalo tiyo godo mar yudo lowo mamare. Erokamano, mana kaka asewacho, nyinga Grace Otieno an wakili atiyo Kisumu County. To bende atiyo other than Kisumu County atiyo bende oko pinje gwenge ma oko Manyanza kata Nairobi kata kumba keso yudore. En adieri ni ka wang'iyo report mogol en waneno ni joma mine pod onge gi ratiro mar bedo gi lowo kata bedo gi mwandu. E pinywa ma Kenya amor ni wan gi chike maber. Wan gi chike maber matayo kata masiro ratiro mar joma mine mondo obed gi lowo. To en mana ni ng'enyne en koso ng'eyo. Oganda wa mang'eny kata jowa mamiyo ok ong'eyo ni process mane kata yo mane monego bed naluwo kapo ni adwaro ni lowo bed e nyinga kata kapo ni chuora notho to oweya gi mwandu step mane kata okang' mane manyalo kawo mondo ayud mwandu ni obed e nyinga. Ka wang'iyo chik oyienwa mondo ng'ato oyud mwandu kapo ni anyiewo kaka ng'ama miyo ayudo pesa na moro anyiewo lowo. Samoro bende inyalo miya lobni kata inyalo miya mwandu gi watna as a gift kata waluongo ni chiwo. Mar adek bende inyalo yudo ni jaoda kata partner na otho onindo oweya gi mwandu koro ningo atim gino miluongo ni succession. Omiyo yudo oganda wa mang'eny man kaluwo pok ong'eyo ni to process mage monego bed ni wakawo e seche ma ng'ato dwa ni mwandu obed e nyinge. Ponono ni anyiewo lowo gi pesa na nyaka wang'e ni to process mane mabro kawo mondo atim registration mondo ane ni ayudo oboke manie nyinga. Kaluowa ka wang'iyo ndalo mang'eny yudo ka ji dwaga ni onyiew lowo otim agreement ok gidwa dhi ir wakili. To seche ma ikoso dhi ir wakili ubro ndikoru kendu ka wach dhi kethore bang'e nikech nitiere process ma chik dwaro ni nyaka ng'ato lu mondo onyiew lowo. Mokwongo wakili kapo kidhi mbele ni due diligence kapo kidhi mbele an gi penjo kawe wuoth mondo ing'i
An gi penjo kapok idhi mbele. Report ne wacho ni mine mathoth manie gwenge nitie koda lo mang'eny kipimo koda mago manie bombe, kata kamano manie gwenge onge koda thothgi onge gi obok margo title deeds. Idano mana nyiso ni to en yo mane ma miyo nyalo tiyo godo, kaka ni wacho samoro wene lo gi watne, samoro wene gi jaode mane owito ngimane. Ere yo ma miyo no nyalo tiyo godo mondo miyo neni obok mar lowo no kata bedo ni konyo gi pesa ne bedo mare? Ero kamano, abro dhi direct mane penjo mi penjo. Gino ma omiyo ng'ama miyo ningo bed ni kao mondo ng'i ni oboke obede nyinge kata yudo lo e nyinge. Nitiere gino ma waluongo ni succession process. Matiende ni nyaka owuog odhi e court oneni olok lo owuok e nying jalno mosenindo moduog e nyinge. Koro e process mar succession oningo bed ni ikuongi bedo gi barup chief. Barup chief kiseyudo ti wan gi jomiluongo ni beneficiaries, jogo mang'ani noweyo moningo bed ni yudo mwandu ne kata pogo mwandu, nikech samoro jalno monindo ne en kata kwar ng'ama miyo ni. Matiende ni lobni ka yuoche nyaka yud, nyimine ge nyaka nyithi baba ni nyaka yud. Koro e seche midhi timo succession nyaka yen sure ni ikao beneficiaries te kata jogo man gi ratiro mar yudo mwandu jalno monindo. Bang' mano ibro manyo ID kata kitambulisho kuom jogo madongo. Ka nitiere nyithindo mapok ochopo higni 18 to ibro manyo birth certificates. Then ubro dhi e court mondo ufile gimiluongo ni succession. E seche muse file succession, court biro miyo thuolo mar mondo uapia kata udhi e mbele doho mondo one kata oyang ni adieri jogo mowe kata jogo mochiw nonrogi gin jogo moningo bed ni yudo mwandu ni. Erokamano ahinya. Kapok adhi mbele gi wach succession, samoro yes. Chenro no nyalo kawo thuolo maromo nade, to bende en gino ero ma mine mani kaluo timo mang'eny koso ng'eny ji kosewene gi lo to gibedo go maonge nyingegi? Ng'eny gi ka wang'iyo nonro kata ka waneno report mowuok no, wayudo ni joma mine ok tim succession to ni mar nitiere gigo mageng'o gi e yo mang'eny. Mokwongo en koso ng'eyo process moningo bed ni gikawo, ang'ono ma oningo bed natimo. Mar ariyo samoro en koso pesa, nikech seche midhi file succession e court nyaka ibede gi omuom ni moro matin midhi timo go filing. Ka wang'iyo kuondewa ma court nitie, samoro court nitiere mabor. Koro miyo ng'ama miyo samoro koso pesa nyalo mone mar mondo okaw patik mondo odhi otim ang'o, mondo odhi ochope court machiegni file succession. Lakini lweny maduong' kata gino maduong' ma wang'iyo mamono joma mine yudo lo mowenegi gi ka joodgi otho en ni anyuola mare seche mang'eny. Ka wang'iyo sana e gwengewa makaluo, wan gi milawa mopogore opogore madwaro ni dhako seche ma chuore otho to nyaka tere. Ma ing'e ni en ketho ratiro mar ng'ama miyo ni nyaka tere. Wanyalo wacho ni gigi ok timre e town, but adieri e gwenge makaluo kuonde ma wae mopogore opogore, ka wang'iyo nonro iyudo ni anyuola dwaro ni nyaka ng'ama miyo ni oter eka yiene mondo tim ang'o, kaw mwandu mar chuore. Koro ibodo ni ji anyuola oga ng'ap kata giwinjore gi geng'one mar mondo kik odhi mbele mondo tim ang'o, otim succession. To nitiere gima daher lero ne joka nyanam ni nitiere gino miluongo ni citation. Koro citation e seche man kaka ng'ama miyo adwa timo succession to kayuocha kata jogo ma wadongo e dala otamore mondo kik alu process mar succession, anyalo tero tesena e court mondo court oluong-gi mondo gibi giwach gimomiyo gitamore timo succession. Kapo ni ok gibiro, kapo ni omigi summon ma ok gibiro, then court nyalo miya ratiro mar dhi mbele mar mondo atim succession ka jogi onge. Ipenjo process ma succession kawo, o depend, nitiere several factors kata gigo mang'eny manyalo miyo kes obudhe court. To seche ma ng'ato se file succession, ibro mi temporary grant ma ibro bet ga beta but ok inyal loko golo option mondo duoge nyingi. Bang' mano ka ng'ato koketo objection kata tamruok mar mondo kik succession ni dhi mbele, then court bro luongo u kendo mondo utim ang'o, utim confirmation mar grant mondo ka koro through the confirmed grant inyalo wuok mondo idhi tim gino mwaluongo ni transfer by transmission. Matiende ni koro lo wuok e nying ng'ama otho duogo e nying beneficiaries. Erokamano ahinya. According to kaka surveyor no ose. Erokamano ahinya okile. Penjona mar ariyo, ang'eyo ni weche biro bedo mathoth e wi lope ma bende ji yudo kowuok kuom chuogi ma osetho kata ir wede mopogore. Kata kamano ni wacho ni mar ariyo kaka ng'ato nyalo yudo lo en ma onyiewo gi pesane. Ang'eyo ni kuom sane king'iyo bombe kata gwenge moko ma bende osedongore nyiewo lo tek, nikech samoro inya nyiewo lo moseus ne ji 10.
samoro bende mine oluor ni ok ang'eyo yo manyalo luwo mar mondo mi anyiew lo mana kinyalo lieko ne ng'at ma bende sani oikore gi omenda ne kata kamano luor ni nyalo wuonde gin chike ma kata yore mage ma ng'ato nyalo tiyo godo ma neno ni omenda ok owito oyudo yo maler kata lo maler ma bende onyalo kawo obok mare ma okan. Gino madar lero ne oganda wa en ni seche ma ng'ato dwa nyiewo lo mokwongo kaber to manya wakili ng'eny ne ji wacho ni wakili pesa ne ni malo to seche ma koro weche osekethore to pod ibro mana duogo manyo wakili mondo timang'o okonyi e kot but maduong' moloyo en ni tim nonro mondo ing'e ni lo miuso ni en adieri koso en yamo koso en pi kamoro ma aya sindho umo koro nyaka itim nonro ming'e ni lobni nitie bang' mano ibro dhi ka land registry mondo itim gimiluongo ni search kata bende igol gino miluongo ni green card. Koro green card miyowa history mar lo kata history kaluwore gi ng'ano manokwongo yudo title kata kaponi nosetim succession e lobni mopoge ibro yudo details go kanyo te. Bang' mano ndikre uru ensure ni undiko agreement ka usetimo agreement ma proper kaka chik dwaro then ubro timo gino ubro sign kata ubro jaso forms mag transfer muneni lo owuok e nyingu mata nying jauso mobire nying janyiewo moyudo title deed e makare. Erokamano nya Grace mana bende ka watieko gin makosa mage kata ng'ikruok mage ma bende ang'eyo kako kil weche mag lo e pacho ka gin gigo eko ma bende kinde mathoth iyudo ka doho opong' koda buche mag lo inyalo mana liko ne to moko kuom buche mag lo ma bende ihinyo neno to ahinya monywako joma mine gin makosa mage matimore mamiyo mine yudore e doho kaluwore koda weche mag bedo gi lowo. Koro mana bapio ka duoko penjo no en ni gigo mamiyo kata joma mine nyalo yudore gi cases mag lo en sana wakao kaka boundary disputes kata gigo modok korka awachnang'o okang' kata okenge mag lo seche moko yudo ni ng'ama miyo chwore nosetho dong' kende to ng'amogo okiew godo kata ng'ama en go gi e kiew laore kode kendo nikech kaka ng'ama miyo iboyudo kama maybe jiranda wacho ni aonge nguvu moro kata aonge gima nyalo timone omiyo kata kokalo kiepa then onge gima nyalo timo koro yudo ni achiel kuom go en koso ng'eyo ni nikech yudo ni ng'ato okal kiew mare but okia ni process mane monyalo luwo oningo bed no manyo surveyor ng'iyo ne ni to kiew ni okale marom nade then bang' mano ka winjruok otamore to gikawo kes gitimang'o gitere court machielo bende gin mostly gin lope miyudo ni oma jogo ma chuogi osetho yudo ni anyuola omaye kata ng'ato nono biro timang'o bede lope to tamore wuok koro bro chunore ni ng'ama miyo okawo thuolo motimore nade motero kes aina ni e court. Erokamano nya Grace mana ka watieko en wach mane ma bende intiere godo na joma mine moikore ne nyiewo lo kata mago mapok oketo pachgi ni gin bende ginyalo bedo koda lope mamaggi. Erokamano daher jiwo joma mine kata joma nyiri bende nitiere ma moro yudo mwandu ne moro matin odwaro nyiewo nyalope moro kik wabed gi luoro to bende sani joma mine nyaka wang'e ni wan gi chike mabeyo wan gi chike mopogore opogore orit osiro kar yuto mar joma mine nitiere chik mawacho ni ng'ama dichuo kapo ni nunyiewo lo e ndalo ma une kend kata une keny lobni ok inyal use ka jaodi ok ochiwo consent kata yie mare omiyo kik wabed gi luoro kapo ni in gi pesa ni moro matin iyudo lo moro midwa nyiewo wawuoguru oko nikech e sama ng'ama miyo owuok oko monyiewo mwandu ne moro ogero familia ne okonyo anyuola nyithinde bende nyalo yudo konyruok omiyo kik wabed gi luoro waensure mana ni waluwo process ma kare ma ok ni kisekawo pesa mikete lo to pesa ni dhi lal kayiem nono koro nyaka wang'e ni watim atima nonro maber ma wang'e ni lo inyiewo from the point michako wuoye gi ng'ama uso ni mineno ni iluwo process mitieko ma title deed otimore nade owuok e nyingi. Erokamano ahinya Grace kuom puonj ma kamano ang'eyo ni wabiro tudore bende kinde manyime ne weche matut koluwore koda bedo gi lo ma bende en wach ma bende samoro pek ahinya pacho ka kaluwore ni oganda thoth ji dwaro mondo mi obed koda kwan mar lo mathoth kata lope mathoth. Erokamano ahinya. Mano okil Grace Otieno e kaunti ma Kisumo ma bende olonyo weche geko mag chike matayo bedo kod lo e pacho ka. Nyaka romogi wadhi nyime koda weche manyien.
Sekta mar jopuonj en achiel kuom mago ma oyangi ni lwenje mag kit chwech thoro timore ka lwenje ma kamagi gin mago majuko joma chuo. Kaka Judith Omondi leronwa, lwenje mag kit chwech juko joma nie keny, to kata kamano ji manie hera to ok okendore bende yudore wechego. Lwenje mag kit chwech ma oriwo koda ka magudi osebedo midhiero e kind oganda kendo osekelo koda ka tho kata nek maka gi kacha. Paro moko wuok ni dipo ni ji ni kod dang'ni mar paro ma omiyo kedo e kit chwech medore e pacho ka. Ripot ma ochiw gi bad migawo machiwo nonro mag kwan mag oganda KNBS yango ni lwenje mag kit chwech nyalo bedo e kidienje adek. Dhawo ma ching ma ng'ato nyalo bedo ni odhiri, ogoyi, oyuayi, othali kata onegi. Mamoko gin rocho ratich ng'ato e yor temo bambe, ka moro to en wacho ne ng'ato wach manyalo rocho kaka oparo kata miyo bedo kod dang'ni mar paro. KNBS ogolo lipot mar nonro mane gitimo higa mar 2022 ewi lwenje mag kit chwech e kind chwech ma opogore e pacho kae. Nonro no yango ni kwan mar mon manie pacho kae ma osekale lwenje mag kit chwech ni malo kipimo kod mago mag joma chuo. Atamalo 34 mar mine mane otimnegi nonro e pacho ka oseroch ratich gi e lwenje ma ihimogo kit chwech chakre hikgi mar 15 ka atamalo 27 mar chuo manie pacho ka bende osekale chandruok makamago. E kind mon, lwenje medore kaka higa medo sudo. Mine manie kind higni 15 nyaka 19, atamalo 20 ema osekalie lwenje gi kipimo kod mago manie kind higni 45 nyaka 49, ma atamalo 42 oseyudo midhiero mag lwenje mag kit chwech. Mon ma osekendi idhawo go moloyo kipimo kod mago mapok okendi. Kirango lwenje mag kit chwech e counties, mon mawuok e kaunti ma Bungoma irocho ratich gi e yor lweny mag kit chwech kipimo kod counties duto mapacho kae. Bungoma otelo kod atamalo 62, ka mon ma Mandera ema thothne okalie dhawo mag kit chwech. Atamalo 54 mar mon irocho ratich gi e yor dhawo kod chuogi kata joheragi, ka atamalo 34 to gin mago ma ikedogo kod joutegi mane gisewerego. Dhawo makwako chuo mapacho ka. Atamalo 28 mar chuo ma osekendo kata manie hera irocho ratich gi kod jopuonj, ka atamalo 20 to ikedogo kod mondegi magidak go kata joheragi. Jogo mathothne kedo kod mon mapok okendi kata maonge joheragi gin jopuonje ma otelo kod atamalo 33. Jonyuol mamine ka achiel kod mine maminasi to nigi atamalo 25. Ka mago mathoro kedo kod chuo mapok okendo to gin jopuonj kod atamalo 46, ka iluwogi kod mago masomo e skul achiel kata manie klas achiel. Atamalo 13 mar mine manotimnegi nonro oseroch ratich gi e yor bembo, ka atamalo 7 mar chuo ma bende ne otimnegi nonro oseroch ratich gi e yor bembo. Lipodi ni oketa yanga kawuono ni kinde te ok en joma mine kata mana chuo bende kalie midhieche mag lwenje mag kit chwech. Judith Omondi, Ramogi TV. Jopiny ogolo pachgi kaluwore kod nonro mogol kod bad migawo mochung'ne golo kwan mar oganda KNBS mawacho ni jonyuol odok chien e kwan nyithindo ma ginyuolo. Dok chien makama nyiso ni kwan ji ma komo nyuol ni malo kipimo kod higni mosekalo. Millicent Adhiambo miyowa ler mar wachno. Kaluwore kod nonro mayango ni sani kwan nyithindo ochung'e 3 ot ka ot, moko kuom jopiny kanitwa kod Ramogi TV oyango ni kech kod nyau ema miyo pod gibiro medo komo nyuol. Kech ng'eny, wanyuol wadadhi pidho gi gang'o. Mar ariyo, ida nyuole kaka ida puonje, shida ng'eny. Iyudo pesa ni mo matin, sani wachandore kibuye ka, makata kaka wachiemo onge. Wabedo gi kech aru kiny nyaka odhiambo. Ngima medore, ngima tek, piny oridore. Wada nyuol ang'o? Koro ing'eni ka in gi pesa be kinyalo nyuolo nyithindo mang'eny, to sani tich mar chiro mar uso ni piny. Emomiyo wapango nyuol. Kata an sani akoma gi nyathi mancha nyuolo mogikni ok achaka nyuol moro. Samoro nyalo nyuolo nyithindo mang'eny e wi wadgi kelo moro. Kata nanga nyalo ingi ng'iewo. Kata mana wuoche nyalo ingi ng'iewo. Ma samoro jirandi moro machiegni koko konyi to nyithindo nyalo lile marach liare kanyo ma be keth nyingi kayem nono. Jowa moko gin lazy, jok dwa tich matek. Kitiyo tich to ok nyal tami pidho nyithindo. To thoth mine wa bende gin gidwaro kaka ne en nyako odwa nosik kamano, kata en dayo kodwa yie en mama. Kore momi ineno ka ok gidwa nyuol, ng'ato dwa nobeda beda neno en oler pile to kodwa tich matek. Jonyuol medo ni sani gima ok yot kipimo kod ndalo machon. En mana maisha modhi malo. Kore momiyo ji neno ni family planning. Kech king'iyo maisha kikompea sani gi chon,
Sani maisha oidho. Koro momiyo mon mang'eny odhi e komo nyuol. Kata ng'ato bedo gi nyithindo ariyo, mano orome. Nikech sani maisha ma wantiere gi kama warie niendi otek. Kenya sani chorie mana Amerika ma ng'ato bedo mana gi nyithindo ariyo to orome aroma niendi. Nikech kaka ibed gi nyithindo kata kaka ndalo machon, ng'ato nyalo bedo kata gi nyithindo 10, 12, 11 nikech ne nitiere yot mar ngima. Ni generation moyuda gi sani aneno ka wuon nyithindo adek ok anyal kalo kaluwore gi pek mar ngima ma kawuono. Pek mar ngima nitie kabisa ma kidwa bedo gi nyithindo mokalo adek to yudo ka yuto mari ng'ama janyuol ng'ama wuon ot yudo ka yuto mari ok ni malo sana, yuto mari ni piny. Koro kikawo gi keto gi mang'eny te madhi nyori e mbele kocha me yud ka in gi shida kabisa. Bende gikoni yor puonjo nyithindo odhi malo kaluwore ni sani sirikal ong'ado oko pesa mane ichulo ne nyithindo e skunde kaka mbalariany. Gino makoro kelo pek ne jogo ma onyuolo nyithindo mathoth. Ore kod kaka sani ngima omedore kod sirikal manya odonjo nyoro mwawinjo ni kata mana fee manye chulo e skul pesa manyore chulo nocha odwok pe ong'adi. Koro wayudo ka nyuol dhi bedo matek kata puonjo nyithindo dhi bedo matek. Kibedo gi nyithindo mang'eny iwinjo ka sani somo be oridore, mara wan gi CBC, mara wan gi CBC ka kende pesa idwaro tarago pesa mang'eny kabisa midwaro. Koro ka in gi nyithindo kata mana bich ma adek kata ka ni CBC ka endi ngima de tari nono di wuoth mana kiwuoyo kendi e kor ndara. Mae momiyo kela mondo mi awach ni aber mondo mi ja Kenya masani ibed gi nyithindo 2 adek ma inyalo rito yo mayot. Bad migawo mar Kenya National Bureau of Statistics to dhi nyime kod puoyo kang' mar jopiny duoko chien kwan nyithindo ma ginyuolo kendo medo jiwogi mondo gidhi nyime kod komo nyuol. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Nyithindo mathoth e pacho ka kawo seche mang'eny ineno wang' jowi kipimo kod joma dongo. Ma en kaluwore gi nonro mochiw gi kambi Ipsos ma bende yango Ramogi TV en achiel kuom mago machendo mag nyithindo ywayo wang' kendo kelo negi mor. Kaka jafamo mara Judith Omondi lero, Citizen TV kod Inoro TV ni e thuolo adek mokwongo kirango televisen ma chenro mag nyithindo inene ahinya. Ngima mar nyithindo e kinde mabiro yiengore e ngimagi ma kawuono. Nonro yango ni biro mar lai manyien mar somo CBC bende osemiyo nyithindo koro wengegi yawre chon kipimo gi kinde mokalo. Tiyo kod mbui, alwora magidakie, twak magiwinjo kowuokie nyaka londo kod wang' jowi. Duto loko kaka giparo, gineno kendo gitimo tijegi. Riwruok mar Ipsos odiochieng' ma kawuono ogolo lipot ewi kaka nyithindo mapacho ka tiyo kod kindegi ka gionge skunde. Lipodno omenyo nyithindo matiyo kod kindegi e neno chenro mag nyithindo e wang' jowi ma opogore pacho ka. Kuom nyithindo duto mane otimnegi nonro, thothgi kawo kinde mang'eny e neno chenro mag nyithindo, ahinya to chieng' Ngeso kod Jumapil, kinde ma gionge skunde. Ma kaluwore gi riwruoge mopogore mane obiro kanyakla e kinde golo lipot en okang' makare kendo ma owinjo jiw. Penjo en ni bende chutho en okang' makare ka nyithindo kawo kinde mathoth e neno wang' jowi, wach manyiso ni weche mamoko kaka tugo e kinde mamoko ok omi kinde. Ipsos koni bedo ni nyithindo kawo kindegi mag neno chenro mag nyithindo, miyo gibedo mabor kod weche ma ok owinjo gine e mbui kokalo kuom simbe mag ong'we yamo. Kendo bedo ni gigolo lipot ewi wang' jowi ma otelo, biro jiwo ute fwambo mamoko mondo miyo chak keto chenro mag nyithindo. Wang' jowi 20 ne otele kwan mar wang' jowi duto 177 e pacho ka. And we have seen the top 20 channels, for instance. I just picked out some of the top 20 channels we found, which I said cover over 80% of the total time spent on television. It tells us that the public are so much interested in what, and by public I mean maybe the parents and the guardians, in what their children are doing, are watching. So when you bring a content that is family friendly, there's every likelihood that people are yearning for that kind of content, and they will start coming, to you. Wang' jowi mar Ramogi TV en achiel kuom mago manonro yango ni nyithindo mathoth thoro neno e kin televisen 177 mapacho ka. Ramogi ni e thuolo mar 5, Citizen otelo kod atamalo 68.4, KTN Home luwe kod atamalo 25.3, Inoro TV ni e thuolo mar 3 kod mamoko.
Duol mochung' ne rango chike matayo ute mag fwambo mapacho kae Communication Authority okoni gisechako keto chike makare mabiro konyo bero tuke mag nyithindo makembe mag fwambo keto e yamo. We are also working on the children guidelines, programming guidelines for the children, which will speak specifically to the different categorization of children programming in terms of the age brackets. These are the first step, because the first step is to put the right regulatory mechanism in place. Lipodno bende yango ni chenro mathoth mag nyithindo ma inyise wang jowi gin mag nyithindo manie kind higni 12 nyaka 15 kama moko mane piny mar higni 10 to thothne iwe oko. Ka koro dwaro maduong' mar duol mar CAK en ni mondo gilal rekod ute fwambo duto 177 ewi kaka gibiro keto e yamo chenro mag nyithindo ma ok okelo ng'ur moro amora ne ji duto. Even from a research point of view, we don't cover a lot of the younger children. The survey had managed to cover at least 12 years and above. But what about those that are younger? So we had raised a specific question to ask them, what do you do with other children now that you are an adult, probably in the household? For those who have children who live with them, what do they watch? Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi en puoch gi pak ne jonyuol kuom miyo gi thuolo mar neno rogo mar nyithindo mabende koro sani oketo Ramogi TV e namba 5 mar jogo kata televisen mabende neno kod nyithindo mathoth. Erokamano ahinya kuom keto nyithindo mondo ne TV no. Kang'eyo ni rogo mar nyithindo inyalo nyiso ni to gin ng'agiri mabende tayogi nikech ok en tich mayot. Rogo mar nyithindo biro chieng' ngeso kinyi. Awantiere kanyo kod iluongo ni Locks Ponde, Sally the Queen, to wantiere kod Josephine Jos. Gitimo tich makare, omiyo puoch gi pak nyakwaro mga joang kik idhi mabor. Wantiere kod mathok to piyo matin. Chenro mar usiku sako wachoro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore ahero nyako mahera makata onge. Nyayudo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @RamogiTV #RamogiNight. Indube idalawa kanyasoro dalawa. Indube idalawa kanyasoro dalawa. Mitmaratari wacho ni mitasali pekmeli. Watio mate kijoka nyana. Nyaka milambo. Luongani DJ Local Instrumental one ma wantie. Luongani Ninja the Entertainer to ma en Ramogi Night. Ramogi Night. Teacher Beach Sangwen otieno. Jatelo mano biro kae nyoro odwari warus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kindo osiepe ariyo. Jitengi neno no kende ok nyal romo wange gi nyaka Miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini do ng'at maber kaka Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kindo osiepe ariyogi. Bedi en ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling. Ne Suresh ni oko ibende biwadhi ng'at mabokendo Pragia ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagia. Ok anyalo yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia gi dholuo sani koro e View sasa. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap, unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Cheza Shabiki Jackpot bao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Kwa majina mimi naitwa David Kipkoro Stanui. Nimeshinda kwa Shabiki Jackpot mbao ya milioni 21 tukiwa washindi 4.
Hizi pesa nitatumia kwa kununua plot na nijenge na nielimishe watoto wangu. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot bao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Machiegni Ramogi moko kuom jogo mane pio daro e aluora mar puodho malach mar pur maloa kuja irrigation scheme e sub county Manyatike county ma Migori sundo mondo michwalne gi chudo magi mapiyo piyo. Ripota marwa ma Migori Jo Juma miwa ler mathoth ewi wachno. E higano mar 2012, piny owacho ne ochako chenro mar loso kar pur mar loa kuja irrigation scheme ka itiyo kod omenda maromo bilion 4.1. Chenro mar pur ni timo e puothe malach gi romo eka 10,900. Kata kamano, nyaka sani maromo eka 3,000 kende ema sani chenro mag pur to ahinya mar ochele dhi e nyime. Kal ne nigi very good intention for loa kuja. Kendo kuonde matin mabet kotimore maber iyudo ko production of rice, production of maize, production of horticulture timore maber. Kochopo godhiambo tuneno ka kijende opong'o center kech gima ne gitimo ne onge. Gidhi neno video kanyo, gichung' kanyo, gigo pikipiki. To sani non ka gisetiyo kaka marito na michala piny kanyago. Koseya ka to ol gima nyalo dhi timo en dhi nindo. Kar pur ni malo akuja irrigation scheme osekelo ber ne oganda e gwego mag Nyatike kako machielo bendo osekelo midhiero ne moko moganda. Kendo en gima kelo pi ne puothe kuonde motuo kaka loa kuja ka en kama osebedo kotuo kabisa. Koro scheme ni intention mare ne gin weche ariyo. Mondo no control floods mane timore ndalo koth, kendo mar ariyo mondo ket chiemo mondo bed e mesa e mwalo ka. Hinya joma pi osedaro winjo marach kabisa. Valuation notim. Moko kuom ber ma oganda oseneno ka okalo kuom purni en ma oting'o medruok mar nweng'o margi kaachiel kod chiemo e gwengego. Kane ing'iyo gweng'ni ji ne nigi ute lum, to sani non ka ji nigi ute mabati nikech gipuro ka to ginwang'o mchele ka to giuso. That the government now improves on the infrastructure mondo the intention mane gin go obed realized. Kata kamano, komachielo nitiere familia marom 28 e gwego mag Sagamba ma bende ywak ni pi mawuok e kar purni ne odarogi e higa mar 2019 kendo gisebedo mana ka gimanyo kuonde ma gijotie. Ute wa becha man kacha kama maneno ma odairo matung' makwarni ok anyal dhi. Wadak wafuyo mana ka winyo, gige wanokethore, nyikwawa nyithindwa ok dhi sikul. Giwacho ne gisineno matek kuom higni 3 mokalo nyaka ne pi dargi e miechgi. Nyaka ne pigni dara asewinjo matek e ngimana. Manda wacho kendo en gima dieri ma kata anya samoro nyalo wuotho pi wang'a chwer. Nikech na puro ka anyalo puro oduma ma yud kata lote 20 kata lote 30 ma cham ka eden to kendo nyithinda be dhi sikul nikech onge tich moro amora matiyo. Ng'ama an go bende tuo ni piny. Kuom kinde mar higni 3 mokalo giwacho ni gisebedo ka gibandho chudo margi ka wuok kuom piny owacho. Kata kamano gintiere kod geno ni gibiro chudo margi ka okalo kuom doho. Biro gi omiya mor mang'eny nikech wasebedo ka wadhi e court to wawinjo mana ni kama gima ne wadonjo ne wadak Sagamba onge. Wawinjo mana ni thidhia mane ni kane mana le manodake ne en kar thidhia. Koro biro mar jaji kawuono moro omiyo ng'e ni dala ne ni ka dala ne ni ka kendo ageno ni haki marwa wadhi yud. Mano omora malich ka jaji biro ka makoro weche wagi nyalo losore kare ka Nyasaye boriwore. Chieng' tarik 17 mar dweni, doho ma Migori ne otero chenro mag winjo kesni e gwego mag Sagamba e sub-kondo ma Nyatike mar miyo oganda gi thuolo mar chiwo neno e nyim doho. Kuna magofu, yale mahame, nyumba zilizoharibika ndo zipo, alafu na misitu, manyasi.
tu. Hivyo unaeleza mahakama unaishi kwa misitu na nyasi? Kwa sasa hivi naishi na nimepangisha, ila nilikokuwa naishi sasa hivi ni Magombe. Moko kuom jopur mag Lower Kuja wacho ni weche mag chudo ma osekawo kinde mathoth osethiro chenrogo mag pur e kar purni ka gombo margi en ni mondo chenrogi koro tiek mapiyo piyo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Seche mimedo kwayo oganda modak e alwora mar paw ndege ma Kakamega mondo we thuolo mar yawo pawno, jodak ahinya kar chung' od bura ma Shinyalu koro ni kod midhiero mar golo kitundu e liete familia magi wacho ni ok ginyal weyo chien. Jodak go nyiso ni ok gimor kaka itayo chenrono mar daro gi miechgi koro giramo ni gibiro mana yie wuok ka osechul gi omenda moromo konyo gi manyo kuonde ma ginyalo dar ka gidhiye ka gimedo ni ok giikore bedo jomodak e kuonde jot. Lop gero paw ndege no kuom thuolo mokwongo nokaw kuom jodak ma alworano e higa mar 1982 ma onge chudo ka koro gin kod luoro ni kidek daro gi ma onge chudo ponono ni giyie uwuok e lobno. Kwanza hapa tumeshika msee anaitwa Lisangaria hapa hivi. Hiyo kaburi haikulipwa. Ingefaa kufurahisha watu ya area hii, waone kama serikali imefanya maajabu na mambo mazuri. Tuongelea hata kwa ile kaburi tunawaja. Kama huyu kijana ameongea hapa, babu yake amekufa, nyanya yake amekufa na yeye yuko kwa kiwanja. Inafaa wakuja wamwambie wapi kaburi ya uka yako. Aonyeshe ndio hii. Alafu wajue yuko kwa kiwanja. Yeye apewe kitu kuonyesha wamefufua babu yake. Kwa hivyo tunaomba hata wakikuja waangalie kila kitu kwa undani, waamini watu wa area hii waamini kwamba tunatolewa, lakini serikali imetufanyia haki. Tutajaribu kuongea nao, ndio maana nikasema mikutano ndio imeanza tu sasa. Tumekuwa na mkutano wa kwanza ambao tumeweza kukutana na hawa wananchi kwa ujumla, na kamati imekuwa na mkutano wao. So kulingana na maoni ambayo kamati ya jana ilikuwa nayo, tutayachukua na tuende tukae tujue ni jinsi gani tutaweza kuhakikisha kila mtu ameridhika na mambo ambayo itakuwa imefanyika. Gikone koro chugi tim mar adhula mar Ndiri United ma osebedi kayundo e sub-county ma Homa Bay Town. Ndiri United osidhi kawuono e nyasi mane obagi e skund primar Mandiru ma yudore kar chung' od bura ma Homa Bay Town. E nyasi mar sidhe Ndiri United noyudo thuolo mar tugo tuke mokwongo kendo wuok amodhi mar gol 1-1 gi tim mar adhula mar mbalariany ma Tom Mboya. Kocha Eric Dinda ema omiting mar tayo timno ka isire gi jolupne Shem Kagera kod Calvins Obonyo. Patron Mandiri United Duncan Jode okoni timbe matindo duto koro nywandi kanyakla mar jiwo timno kendo dhi konyo ywayo kendo jiwo talanta ma jotugo e kor gwenge makono. Itabidi niwapeleke na orodha moja kwa moja bila kupoteza muda wowote ama wakati wowote pale. Tunakupata loud and clear tukiwa kule sehemu za Mlolongo kule Nairobi. Asante sana. Kawa dhi nyime weche mag ni tima wa Keini mar KCB magoyo voli oyango jotugo 4 manyien e kinde magikore ne lig ma higani. Director mar tim mar volleyball e Kenya Paul Bitok ne orwako gi e timno e nyasi manobagi e lap ma Kasarani Indo Arena Nairobi. Jotugo manoketo sei kod KCB oting'o Faith Cherotich, Elizabeth Mariana, Pauline Chemutai moriwore kodgi kowuok e tim mar sekondar ma Kwanthanze kod Hita na Mutira mowuok e tim mar KDF. Today we are very happy to unveil 4 more players after signing Esther 2 weeks ago. KCB, as you know, they are defending champion, so we don't want to leave any chance or any cup which have been left with a few players who have gone to play professional.
Ramogi gi kinde ni motieko weche manyien mag Oimore aneno kanyo ka Ken Omondi wacho ni oneno makare Ken gi Prince e gwenge mag Umoja. Mano emakelo giko mar weche manyien mag Oimore. Nyinga Simfros Okinda. Nyinga Ocheng Emmanuel, jaloko marwa na en Elizabeth Otieno. Ubed gi otieno mokwe.